chamo. Koro onge nyadhi ena late kabisa to kiwinjo ni joma no graduate to kwan 2020 ka 2021 2022 ka imiyo permanent and pensionable terms en wach malit nekech isomo chon iga be dhi kodi marach ikidhi ka medore mang'eny tich botamrok miyi ma permanent to yudo ka nyathi mosomo toki mobe nigi the same qualification as you mobe ike pod bere imiyo these terms timiyo these terms nikech ino tweye that contract mani sign mar internship ma idwa ni be renew katidagi katiye koro jopuonj jomatek to sirkal bende iko risiamo karaka kendo nitiere penjo madonjo karaka mopogore to mokwongo mana kama nowe karaka chalina puonj pon tie gi nyadhi kata ka nitie kaka pod isomo rieko weche gi mag JSS ne sikuno mano mara merisho kendo kama intiere karakacha nitiere thuolo makiyudo mara chiwo paro jopuonj mendeko jopuonj mendeko gi jok machalo kamagi kaluwore kod paro mijo ka wukom jopuonj mabungo makodoma be gi nyadhi mar puonjo kapod entie mana mapiyo kato bang'e waranga ne kantiere okang' mar yweyo kata ka wadhi nyime kotwak we believe ni jopuonj mata wacho gi slogan mar teachers mata nikech kaka wach maber ni ng'ata masani ni tich mopogore okadho e lwet mar japuonj. Koro hadhi mar japuonj nyaka wakel malo. To wanyalo mana kelo malo kaluwore kaka iluongo ni osara sala kaka wachulogi mano one way nikech japuonj ok nyal nyiso nyathini tima tek kisomo matek to ngimani biro bedo maber to nyathi ka ng'iyo japuonj mano tiyo matek mbele nani to shangani kwani ni mitiyo matek taneno mana ka in gi iluongo ni yebo to ifwadhori koro gimokwongo manyalo miyo nyithindo kata respect jopuonj ma giyie gi guidance ma jopuonj miyogi en kaka jopuonj present themselves lakini kaluwore gi kaka ichulo jopuonj especially a public sector iyudo ka ok en enough mondo japuonj obed gi a modest lifestyle ma nyathi nyalo ng'iyo ma wach ni ng'ani a respected kendo kimedo gi mano to kata mbaka ma jonyuol goyo ga e ute gi nyithindo japuonj ng'ane ni japuonj yani ogiwi wo e wi jopuonj gi luor japuonj discuss koro kendo gidwaro pesa koro giluongo e meeting gidwaro tuition gidwaro pesa koro mano achano chakore gi mbaka ma nyithindo goyo gi jonyuol goyo gi nyithindo e ute gi ka gibiro to serikal bende endo ok nyal afford chulo jopuonj maber koro jopuonj lifestyle gi ok en modest koro jopuonj gradually ogin role models kaka na gin chon lakini koro eno kaka skunde mag private gigwa ng'iyo ni sama nyathi biro e class ko ng'iyo japuonj ni be onalo kama ng'ama nyalo trust tanyalo mana trust kalore kaka i present yourself koro ging'iyo ni japuonj gi nyaka wachul gi maber gi